Tike muma joloch matinende mag tugo mar Skiza Chapa ji ariyo go noloyo $50,000 moro ka moro ne giyudo thuolo mar neno kendo lalore gi jawer mar Injili Wycliffe Oruko e studio mago mag Royal Media Services. Skiza Chapa geto bero ngima mar jower kendo tudo gi jowera gi. Nyaka sani joloch 140 ma pile ka pile oseyudore ka 4 bende oseloyo e piem ma juma ka juma. Joloch mar bilion 1 ibiro yangi e giko mar tugo. Mondo tugi Skiza Chapa di star 487 star 3 hash. Asante. Pesa ndio hii hapa na iko. Unafonyesha star 487 star 3 hash. Napata pesa. Na unapata pesa. Dorcas nyumbani ni wapi? Wetu ni Mwingi. Lakini nakaa Nairobi. Okay. Wale wa Mwingi nyumbani wanajua kama umepata pesa? Wajajua? Waambie umepata hela siku ya leo. Hiyo hivi anene na pesa waache wote tabuzu wakiondo mweta. Kila mtu ashinda. Weka nini? Nikaweka card credit ya 10 bob. Yes. Nikasema wacha leo nijaribu. Nione kama Mungu atafungua njia. Nikasikia ninapigwa simu na Skiza Chapa.